wuok mane ji owuok godo oko ka biro rwako jatend piny Kenya, Siaya, Migori, Kisumu, kuondego te, dong' nyiso ni koro sigu koro onge. No, Emomiyo apenji ni gini ok oloko kit siasa. Gima nyiso ni sigu to ne onge. Kata king'iyo Kata mana Gachagua ne ni kanyo ma embe kendo embe ji norwake jo, maber. jo, ema nyiso ni ya, ing'e nitie ga stereotype moro ma ji okawo gi joluo. Ji kawo ga ni joluo gin jo anjawo. Jaluo en ng'ama omor, en ng'ama gi kinde, kite kaka en. En ng'ama nigi ilo mayot. En ng'ama ka gimoro otimre maduong' to nyal, olo, lombe piyo kendo okelo passion e siasa e gimoro amora modhiye. Koro to ok onyiso ni the fact ni jaluo odhi nigi ilo mare no ni koro oyie nobogoni kura. Nitie penjo mang'eny ma jaluo ni pod nigo mano dwaro winjo ka rais wacho. To ka nodok e ot, nodok e ot koonge gi dwoko. Nikech gik mowachogi ok oambatana gi gik mane owacho higa mokalo. To lit ma pod jomoko nigodo e igi, mirima ma ji pok pod nigodo e igi, nok owuoye. To ok wanyal rucho arucha gigi ni joma notho gi, joma pod ong'ol gi. Nyathi moro ne kadhi ka Kotina. Nyawera moro okona ni nyathi moro nogo tiende gi bunde gi polis. En nyathi ma odak Manyata. Pesa ma tang' ochul e osiptal otamogi. Gimanyo yo ma ginyalo neno ka nyathini oyud thieth odog e sikul. Magi joma ne ywak maneno gi wang'a ka en lit ma okelnegi gi polis ma jatend piny ema otelonegi. Koro an gima wacho ni kik ji rangi ni joluo nok oba kidi ne rais ne ker. Ni koro mano nyiso ni joluo oseyie gi siasa mare. Ne joluo obiro mana winjo. To ne gisewinjo ba gidok e udi. To sama ne gidhi winjo no, gin bende gin gi penjo mag gi. Koro kila ng'ato biro penjre kuma odok e ode. Ni to penjo mane adhi godo e bura cha, be nodwoke? Kopo nodwoke makare, to abiro koni ni siasa ma kaluo olokre. Ma in kaka inene sani pok An olokore. kaka anene sani, in fact be kata welcome mane oyudo no, mano en mana teko mar Raila. Ni yamo ma Raila, goodwill ma joluo ni godo gi jakom mosebedo katayo oganda higni gi duto. The fact ni jakom bende nitie kaka ne okonye e campaign no. Ji neno nokonyo wuodwa koro wan bende waonge kode gi tabu ok wabi goye gi kidi. To lakini mano opogore gi siasa. Siasa ni ji winjo Safina. Wanjigi gi Willis ni ma ji winjo sani. Ma joma pod koyawo pachgi to mbele kae machiegni gibiro neno ni sama baba osedhi AU ni to papa wene mana Safina. Wan ema wadhi manyo piny. Nikech ng'ama nyaka bed gi duoko ma jopiny nigodo e chunygi gi, penjo ma gin godo gi, ng'ama dhi duoko gi to en penjo mar uchumi. Pesa onge ofuke jopiny. Sirikal medo mana osuru pile ka pile. Sani kata mbadi mane wuodwa nwapani koket kucho to samoro dipo koduoke osuru piny. To mbadi noselando nwa e week mokalo cha ni finance bill cha nyaka ang' ne duoke go kendo. To macha ema namedo osuru ne japiny. Koro onge konyruok ka Kenya Kwanza ka. Kik wach ni Mbadi ema rach. Mbadi odhi e gima otop. Gima dotimie onge. Safina ka ema nitie konyruok. To koro kata king'iyo mbele kae.